ne mohewo achije 20 mane opuso ma oringo bang' jopiny gogi gono ka gichinjo punde ei bungu. Yangore ni jogweng' ne ogoyo achije go gono ka chinjo punde kata yang'o punde 34 duto e gweng' ma Heriteti ka chich ni ne giikore mar terogi e chiro ma Nairobi. Nyamburko 2 mane ichano tigodo gi achijego e kor ring'o Nairobi nojugi ka pelni 17 mag yeng'o bende omaki. Jopiny ma alworano onyiso luoro kaluwore ni gichich ni dibed ni kit ring'o ma iuso negi nyalo miyogi midhiero. Hizi punda zilikuwa mingi jana kwa sababu tuliziona zikitoka pande ya Kajiado. Zilikuwa karibu around 300 punda 300, na hizi punda ni kama walikuja wamegawa. Juu hapa ni tulipata karibu punda 40 zenye zimeshakufa, zenye zimechinjwa, zimepakiwa kwa magunia kama nyama. Kulingana na eneo hili, hii sio mara ya kwanza, maana tulipata shimo. Kuna mashimo yenye wanatumia kuzika matumbo, kudisguise harufu na mandege. Pia ukiangalia mizoga iko hapa sio fresh. Ni kitu wamekuwa wakifanya kwa muda eneo hili. What we have witnessed here, it is a real illegality because it was happening at night in the bush areas, and therefore this meat would have ended into the food industry uninspected, and this is a threat to the public, the health of the public. So we urge the public that they continue being vigilant and reporting such incidences so that we take the appropriate actions to make sure the right thing is done. There was around 34 donkeys that were illegally slaughtered by perpetrators of law, and we were not able to arrest them because they noticed us early because of the lighting from the motor vehicle, and they disappeared.